Beatrice, ka janyuol nyathine olal to yudo ang'ojo be notimo mokwongo. Cases mag nyithindo molal ok rum ka nyathi oyude. Nitie programs mang'eny monego tim e familia nikech mondi parent no be undergo a lot of stress and trauma. Siblings mag nyathino be odhi through a lot of trauma. Nyathi moduogo ni be went a lot through a lot. Koro cases mag miyudogi, a lot of psychosocial support, counseling and aftercare is really, really important. Kodgi. Koro wang'iyo ni janyuol cha watae nade, wakonye nade, mondo yud nguvu, confidence gi agency kendo, mondo ne kako rito nyathini maber, be kiko owinj matek ahinya nikech samoro ka nyathino ringo nikech gik matimre e familia onego wawuoth gi familia ni mondo wane kaka watayogi mondo gilos gik mane dhi marach e familia ka. Nyathi moduogo ni be nitie a lot of psychosocial support, counseling monego dhie, koro wang'iyo ni mano be odhie, konyalo dok school be odok mapiyo mondo endelea gi masomo mare. Siblings gi be ok waweya ok wajwangi ajwanga ni koro nyathi oseduogo ka nikech gidhi through a lot. Mago be onego wang'e. Aito neighborhood nikech gima timre samoro ni ka nyathi oduogo iyudo ka jirende wacho ni kikutug gi nyathi cha nolal. Koro onyalo miyo utimbe moko maricho. Koro onyalal kodu kendo. Koro wahimiza community ni nyithindo molal gi ok dwarogi, nitie gimotimre. Koro ka giduogo wa embrace gi, wakony gi hatua kwa hatua. Wakonyo mine gi wuone gi, nyithindo molal, siblings gi community te mondo gikaw nyathini gin be giyud awareness ma ginyalo rito go nyithigi mondo nyithigi kik yud masira moyudo manolalgo. Nitiere nyithindo moko kata chon kane wadongo yudo kinyisi ne ma jalalga to bro duogo. Wang'ni obudho pok ochako. Nitie mago ma nolalga to moko be yudo karori. Olal ma koduogo to duogo law mapiny kata mamalo. Iyudo ka chielo onge. Ka itimo nang'o mondo mi ikony nyathini koso ka iting'e iteri ir jen gini. Kisungu wacho ni run away. Ng'eny cases mag teenage ka ni samoro nyathi ringo to boduoga kata kidhi ka police to gipenji ni nyathini osetimo oya oboduogo wami ndalo mondo duogi. Gino miyo wa signal ni gimoro osedhi marach nikech ka in janyuol to nyathini siko kadhi kaduogo kata after 2 weeks 2 months nyaki penjri ni ang'o matimre gi nyathina ne. Anyalo yudo kon kanye mondo walos kode, wago kode mbaka mondo wane ni kiini mare mar dhiga duogoni. What is the genesis? What is the cause? To kumodhiega no en kanye to yudango. To ang'o matimre mamiyo ni kata koselal 2 months to duogo. Nenre ni gima timre kocha samoro osejoge koro neno no duogi. Lakini maduong' ni onego wago mbaka kodgi, wahogi mos mondo wang'e ni the basis margi mar lalgane en kanye. Samoro be a lot of the situation mase wacho ni gik matimre family kiloso to giduoga samoro need a lot of gombaka gitayo gi monde giduogi. Samoro ka janyuol ok nyal, nitie officers kata organizations mekwagi manyalo loso kodgi within their school settings, within their community settings mondo konygi. Nitie programs miluongo ni life skills makonyogi yudo skills ma nyalo konyogi e ngima. Koro programs to opogre. Samoro janyuol is overwhelmed kia gimotim o report o yud kony nikech migao to ng'eny manyalo offer kony mondo giwuoth gi nyathino pamoja gi familia gi mondo gik moko odhi sawa. Lakini kata koringo kamano nyaka wang'e nang'o miyo no ringo ot mondo walos mano ka waloso kode mos. Kamano. Jen